Warwako kende chenro marwa marangi chwelo wadhi mbele gi weche manyien ka ni jalupo moro ma jahigni 30 owito ngimane nam Lolwe gi e dho wath ma Kamwaye e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay bang' lweny nomuoch e kind jolupogo e dho wedhe moko ariyo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, ringre jalupo no to pok oyudi nyaka sani. Lwenje kind jolupo matiyo gi nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay kalore kod wach tiyo kod gi jolupo machiko kopuodho ne osedok chien bang' ka tend arita kwe kaunti ne osegolo chik makumo tiyo kod kilwa maricho e nam. To kata kamano chal ka gima lweny ne wiye limbo kendo e kind jolupo. Ma en bang' ka lweny mapek ne omuoch e dho wath ma Kamwaye e kar chung' bura ma Suba North kendo kelo tho mar jalupo e dho wadhno ma oseyang nyinge ni Ronaldo Mogi ma bende ringre pok oyud nyaka sani. Ne wan yithi ariyo mag jwenge, jwenge achiel oting'o ji ariyo, jwenge machielo bende oting'o ji ariyo. Kose mano lupo nitie yie bunglu moro mane walela. Embe no tiyo kanyo to adhi mondo akwede mondo giwe ketho matonde nikech tol moro kae mane gichike iye ma en achiel kuom yie mane odhi kwero gi no. Kwanenogi to adhi irgi to mamer, weuru ketho matonde. Gichako yanyowa to ginyisowa niya, "Iwinjo kawuono to nyaka twagweyo." To wacho niya, "Ugwewa ni wan watim ang'o?" Jopet waneno ka gigwe yie mokwongo gigweyo monimo ma ng'at achiel odong' e iye, ng'at achiel olwar e pi go abal. Ng'at achiel mago abal ni gichako gilawo kendo ma gichako goyo gi kite kendo kanyo. Ne gitiyo gi diere ka. Den ka giting'ore malo wan yithi ariyo to ne wan ji ang'wen, ne wan ji ariyo yithigi. Koro wan yie mokwongo kadhi kwero gi ni gichikonwa e gogo. To ka yie machielo mane ochiko batho cha bende oneno to biro ngech yieno bende ketho ne gogo. Koro jokodho neno ka joma dwaro lweny. To edo ka gisetieko ywa gogo to kono mera koro uchikono marach kamana. Gichako bawe gi kidi ma wan yie mane gikwongo gweyo monimo. Ng'ama ne wan kod yie koneno ko gweyo wateno lwar e pi. Asto pi odonjo ne yie to dhi ogolo ngai. Koro akanyalo konye onge. Jolupo kod mine matimo ohala e dho wath ma Kamwaye ywak ni jowetegi mawuok e dho wedhe ma bende gikiyogo osebedo kanyayo lweny e nam kalore kod gige lupo maricho ma gitiyogo ma bende gin giwegi gikwedo mokalo. Gin abunglu mang'eny ma ka gidonjo e pi ka to piny ochamowa. Giwuotho gi tonge, pelni, rungi, kong'ni kendo gigo gitang'onwa. Penjo maduong' ma gin go ni ere kama konyruok margi biro wuoke ka nam Lolwe ma yuto margi oyiengore ema koro ngimagi lale ka gikwayo migepe mag piny owacho mondo yie oresgi. Wagombo mondo county government okonywa gi weche mag bunglu. Ne wabedo gi romo gi county commissioner e weche mag bunglu kendo mi bunglu 24 hours mondo bunglu ochungi. Notieko 1 week jo bunglu chako luorore. Koro wakwayo sani ni mama ni odong' chi liel kendo odong' nyithindo mathindo thindo ma kaka onyalo konyo ne onge piny masane garama matekni. Wasewuok e sirkal moromo moluongo nyaka e bura ni mondo mi weche mag adhumburu otamore. Koro akwayo ni kopo notamore to sirkal onyiswa kuma wadhi lupe mondo wawe nam ne jogi. Familia mar jalupo no sani koro go tach e dho wath ma Kamwaye ka girito mondo yud ringre ne. Okelna report ni ene ma jogo gwegi yie unege. Koro an akwayo mana ni aweya gi nyithindo, an gi nyithindo 4. Matin dweche 4. Aonge gi gimoro amora en mano kelo to wanya yudo kaka wakonyore. An kod lit kabisa ka nyathinyo wuok ka ngima kendo wuoyo godo gokinyi ka dhi e nam. Ma tij namni e tich motiyo to be mokonyago, ti bende ati mokanyal, nyathi be koro weyago matis to gi dhako. Onge kaka nyalo konyo, piny bende rach. Ali Abich, Ramogi TV,